to ka we can't verify ere resolution mosewuok e duol mar dongruok ma jopiny otang' na jopiny. Mano okonya in fact in any case maandamano mwasedhiye pok wadhi mokalo dwe achiel. Iwinjo maber ka wasedhi maandamano sani endi to pok wadhi mokalo dwe achiel. Yes. Koro ka jaduong' gino dwanyiso jopiny ka endi ni maandamano mwasedhi wige ariyo actually and wige ariyo mwasedhi maandamano emomiyo piny luo onge oduma, emomiyo piny luo onge education, emomiyo piny luo onge kembe, to wan ncheko yierwa kaendi to gwendeno osebedo siasa kanyo to jomodhi State House te osebedo e kombe madongo dongo kendo kama ikwane pesa ogindo wuondowa. Iwinjo nikech okiwacho ni chambo fail nikech wige ariyo mwadhi maandamano ni ni somo fail nikech wige ariyo majodhi maandamano. Mano is neither here or there. To in any case kowacho ni duol mane entie ne duol no mok tine jopiny mano ineno ka mano omiyo en oko mar bunge nikech baiso ni duol no endo nok tine jopiny yo manyalore to apaga ni osipene ma en go mane gin duol mane ok weche jopiny go emomiyo gin oko mar bunge sani nikech duol mwantiere sani endi ma obe moten gi teko gi jaduong' Nyikal en duol no endo mawuoyo wach somo mag gwengwa mawuoyo weche mag kembe minyalo los gwengwa mane omiyo kata kidhi nyatike sani endi danyisi ni ogindo dak State House okia kuma Migori nitie to okia kuma Siaya nitie to okia kuma Homa Bay nitie to okia nikech odak State House okia gima timore kuondego inya bedo kuma dalane nitie to kare ikia gima timore nikech sani kinyo Migori adhi tieko ing'eni miye time maber tambe marapok imiya malongo wawatieki koro ni kidhi dala ma Migori sama wuoyeni nyatike wan gi over 50,000 acres masani waseketo rice mipuro Sagama makar sani endi wan gi petition mang'iyo kaka inya dhi temo matek mondo mi naseketo petition e Senate mondo ng'ini jomo dak but Sagama kanyo endo bede gi med lope moko to jomane pok ochul bede chul mondo lope magin go eko mondo bed 100 acres masani endi kendo joma loso gigo eko gin yudhe ma Sagama mane ginuo ni Sagama rice dhi nyaka e dukni to gima nado tiwo ka wacho kaendi en niya gima inyogo gendo gini en paro magisekete pach mui machon ni dongruok ni wuok e State House kidhi gochongi ne president to kuno endo ema Raila Amolo Odinga gi joma nogore ne piny ni endi ogolo wa telo mar othero tach maka ni dhi tidhi e State House ni gochongi kinyisi ni amiyo buolo moro ka igochongi amiyo duma gogo mo achiel kaendi ndalogo eko bati kane ng'iyo chon kata mana budget mani somo ni ne isome ko wuok e State House timiye go jogoro mag treasury ka gibire bunge to mara ji go thal be maro kete budget katiba mano kelo manyien ni endi okel mondo miwa bunge maro muore od bunge ka ema nigi teko mar ndiko mwandu te mabono je budget e bunge gik moko to itime bunge ok time State House to jo State House madhi State House gieki ma kako gendo gosiepe na mana no muwuok Nyanza gieki ka gin jo adier bati ni gidwaro jo piny maber katieko katieko ang'o momiyo gin ka gidhi to gin miyo gi kas to gin billionaires ang'o mi ka gidhi to gin miyo gi kombe to gin millionaires kako gendo gini dagi kaw kas mimiyo gi gego wach ni ajo thurwa thagore wakaw kas gieki wadho mi wadgi bat